To ang'o mane gigeno winjo kokuok kuom wach kata twak mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Bungoma kucho kotenore kod wach nyayo chiemo kod bero weche mag pur pacho kaendi, to gin odiochieng' ma kawuono ma bende gidhialo Madaraka ni gidhialo e yo machalo nade. Machiegni abro chako kodi ichakna gi nyingi keng'iyo kamera makoni microphone mondo inyisa ni kawuono Madaraka ni idhialo e yo machalo nade to kod wan go mar nyayo weche to ka kokalo kuom bero pur weche pur inyalo wacho ang'o to twak jatend William Ruto ang'o gima igombo ni winjo e twak ni ojiw thoro wach kawuono wan go mar agriculture security. Nyinga mokwongo iluonga ni Austin Wanda. Austin Wanda ni jadak ma Muhoroni e Kisumu ka, mawuok kamoro ni Kibigori. Mokwongo dakaw thuolo mar konyo gavana wa erokamano nikech ndalo mantie flood ng'eny mantie ng'eny ni ndalo cho paro piny kochopo kuongo moko donje kuonde moko bende piny okonje no tem kuom ndalo kawuono makelore e Kisumu ka ne gombo ni thor wach mar rais owuoye kaka wan jo ni kocha mapiny okelo fertilizer mondo joma chame lil Muhoroni oyude kaka nyalo puro niang' mondo niang' ochiegi gitere factory kech niang' ne magipuonjo go nyithindo ema gichiemo ema gidakgo ema gipuonjo go nyithindo. Dams to wach ni dwa kuny ber ni gima onego okwongo tim mondi onego okwongo ni ngima mar dhano mondo odog piny kech ji safa chiemo tin ji safa kata landlord bende riembo ji yani ngima matek koro ka chiemo mondo okwongo Alunga ni ginyinga kachago alunga ni Charles Bwana ajada kwa Kisumu from Migori from mokwongo giwanyalo wacho kaluwore gi Madaraka Day makawuono dagombo ni mondo jatend piny William Ruto ong'ie number 1 ong'ie ngima mar maisha mar piny kaka chalo ochako donjo nyaka moro ni jogo nyika flood ong'e kaka onyalo konyogi. Nitie gik moko jo Kenya odiochieng' bende makare nikech wachien kama wae kama tek kendo kama lich ahinya to nwa kendo matek mwaneno kama kawuono kendo gone yero kama mano telo odiochieng' makawuono Raila Odinga jomoko mang'eny Jaramogi Oginga Odinga Jomo Kenyatta odiochieng' makawuono mana wacho ni golo twak to twak akwayo kaka Brian kendo mana ka jago kura ni kik obed twak atwaka to bede twagno man gi ndhadho obedo gi ndhadho nang'o obed twak makata kwacho ni field officers agricultural field officers idagola 2,500 mondo wuotho kon jopur ong'i areas maginene gibed ni gigo gin magintie owuoye cotton mills or the industries makata samora winjo kosepodho ni pesa moro dhi ketenge Kisumu ka wan gi Kikomi donge Kikomi nitie to ditime ang'o donge dichier gine mondo kata kiwacho ni wanyiew gikwa wager pinywa wagine to gikwa go bende nitie kembe wa mopodho mondo chieri agoero kamano kata ni ng'anyo dakteche pod omed jiwogi watiuru kamoro achiel erokamano Ramogi erokamano an iluonga ni Richard Biden Osure jadak ma Kisumu ka adak Nyalenda lakini ana Migori County. Awinjo ka oganda biro ka kawuono kineno ji biro ka mopogore king'iyo kata oganda mobiro ka obiro mana nikech kech dhano mondo dhano bika dhano dhi chiemo kende nikech nitie piny kabisa an gima nyalo jatendwa Dr. William Ruto nyalo loso nwa mondo wayud ka wanyalo yudo chiemo maber weche manyalo wacho weche mag agriculture nyalo timo maber kabisa kan kaka Migori kocha nitiere Awendo Sony Sugar en kama luwar nyaka piny onge kata gima ber ma onyalo yudo from Sony to magi gik magolo wa oko akwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kana onyalo tiyo maber manyalo konyowa to dine kaka onyalo fertilizer oyud kaka onyalo chulo godo jopur mondo gimoro amora maber youth machalo kodwa wan bende wane maber kuwuok mana kuom
agriculture. Mana kamano Sharon Kajel kod Milton mano angadi kanyo kato bedo ni ogara to negi mathoth magidwa wacho nikech sama yo wawangwa winjo ka jopiny otielo kanyo nigi magombo winjo opo ni jopiny owacho dwaro chiero weche mag pidho pakacho to bedi gi market team tawata mana Sharon kioge penyo kama taduoko ni esde no de tawono question madaraka day kono wedi kodi pokutwa some koro wari to winjo kono yodi mulo kwayo yenyo okwayo timo kono eche ogi kaudika mana inya ero adhiambo ko no mari mathoth e weche manyien mabiro wadhi en jatend angoni sirikal oseketo omenda bilion 10 mar chulo go makembe sukari godo kaka achiel kuom yore mag chiro pur manie e pacho. Ruto yango ni sirikal oketo kare chenro mar ariya mar neno ni pur mar niang' pamba kod mwandu mamoko ojiw e pacho ka. To build a robust and thriving economy, enhance social inclusion and improve environmental conservation on this critical sector, the government has deployed an agriculture-led, all-of-society approach in the form of the bottom-up economic transformation agenda, of which agriculture is a critical, central, strategic pillar. To accomplish this, we have implemented a number of radical measures. We have written off Kenya shillings 110 billion worth of sugar factories' debts accumulated over the last 40 years. A new leasing model that will guarantee prompt payment for cane deliveries by farmers, timely wages for factory workers, and a bonus to sugarcane farmers every end of the year like other crops is underway. A call upon relevant agencies to accelerate the review process and to incorporate proceeds from byproducts in the scheme. As part of our commitment to invest 2 billion shillings into sugarcane development through state-owned mills, after leasing is completed, I am proud to announce that the government has approved the first tranche of 600 million for seed cane development, and the National Treasury shall shortly release these funds to farmers. Recently, smallholder tea farmers exported Ketepa's value-added teas to West Africa and China. The government also increased farm-to-table food safety through frameworks such as the Food Safety Policy, and a Food Safety Coordination Bill is underway. To ensure our capacity to coordinate agricultural production and deliver service to the sector more efficiently, we are developing and integrating a farmers and agripreneurs database into the Kenya Integrated Agriculture Information System. As we speak, the database already has 6.4 million registered farmers, and our aim is to serve them better by improving access, sharing and utilizing of information in the agricultural sector. Weche mamoko en ni jotelo mawuok e gwenge mag Imbo ma Kenya owuok motegno machung' kod jagoro maduong' mar UDA Cleopas Malala e wi ywaruok madhi nyime e duond burano. Kane giloso Kakamega e nyasi mar iko jaduong' Geoffrey Shimanyula, jotelo go nyiso Malala mondo donje kweth mar siasa mar tawi ka giwacho ni siasa mag UDA sani liet kendo nyalo wito Malala oko. Kara kamano, Malala mabende ne ntiere romono osingo mar kelo kwe duond bura mar UDA. Unajua, nimeona umesukumwa sana kule UDA, lakini wale jamaa wanakusukuma ni kama una nyumbani. Wale wa jamaa tunataka kuambia hata kileoa na kwao. Ukisukumwa sana, wewe rudi nyumbani, tutakukaribisha tuendelee mbele. Malala, hapo penye huko
It is not hapo damu yako na penye huko haisikizani. You belong to us. You belong to us. Iwewe damu yako ni atawe bwana, usitudanganye. Urudi hapa nyumbani tuanze vuguvugu ya vijana. Tukomboe Waluya. Atuoli yako anatuambia yeye ndio alileta Buhungu 1 akapeana mwelekeo kwa Waluya. Atuoli sasa anasema ndio alileta Buhungu 2 akapeana mwelekeo kwa Waluya. Atuoli sasa kwa anasema na yeye akiwa na Weta, akiwa na Mudavadi, wako wanakaa na Ruto unamdanganya eti watachukua tu hawa Waluya wote wawaingize Buhungu, waseme ni Buhungu 3, Ruto aendelee kutawala hadi 2032. 2021 December tulikuwa na Buhungu 2 na mimi nilikuwa kipaumbele na huyu Atuoli kuorganize ile Buhungu 2, lakini we never achieved anything after Buhungu 2. Kwa hivyo mimi pia sioni maana ya Buhungu 3. Nyakorongo jonko pogragi mano wami weche motenre kod somo. Gikone jopuonj mag JSS mosebedo kang'anyo kuom mohe odweche 5 sane koro dok e tich. Kotelnigi kod jakom margi Evans Osoro, jopuonjgo eko yango ni gidok e tich tok keto kogi e winjruok mar dok e tich gi TSC ka chenro no telie kod jopuonj mag Kuppet. Gisa Nyakorom Gajwang' wada tudre gi jafwambo marwa Joyce Oduor mabendo osebedo ka luonwa chal mar wach makama. Joyce, kinyalo mana winjowa mosi ni misawa matut mabende nyalo nyisowa kotenre kod wach makama debedang'. Erokamano ahinya Sharon kaachiel kod Milton kaunti studio e county mano studio marwa Maramogi odiochieng' ma kawuono abiro no achiel kachiel kowuok e apise mag Kuppet mayudore Next Gen Mall e wang' apaya ma Nairobi kochomo Mombasa. Odiochieng' ma kawuono jopuonj mag JSS kokalo e winjruok ma gisebedo godo kod riwruok mar jopuonj mag Kuppet kaachiel kod duol mandiko jopuonj e tich TSC oketo kokgi mar chungo ng'anyo margi mosebedo kuom thuolo mar jumbe 2 e pacho kae, gino mane othiro chenro mag somo kunde mag JSS e pacho kae. Nyaka sani winjruok makamano koro nyiso ni jopuonje mag JSS biro bedo ka dok e skul kochakore wuok tich mano tarik 3 mano mar dwe mar 6 mano mar juma ni. Gisani antiere kae kod jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mag Kuppet Akelo Misori. Adwa miye thuolo mar mondo mi onyiswa ne to winjruok makamano gi okang' machalo na machiegni. Jagoro maduong' mar Misori mar mondo mi onyiswa ni winjruok makamano kaka Kuppet kaachiel kod TSC kod jopuonje mag JSS uchopo chalo nade to mano koro nyisa nang'o? Erokamano ahinya. Mokwongo winjore ni gomono kokomo kendo gomono omiyo somo thirore e skundewa ma jo JSS puonje, nikech kanye mantiere jo grade 7 gi jo grade 8 ma onego bed ni keto mise mar somo mar senior school. To nikech koko no komiyo kusebedo maber kaluwore gi ndiko mondiki jogo ende orak ma kendo gi chudo mapiny. Koro wawinjore ni mokwongo barupe mano Teacher Service Commission ochiwo mabuogo go jong'anyogo ni biro golgi e tich, en barupe go nyaka jo Teacher Service Commission kaw kendo duoki e mifukogi. Mano nyiso ni pang ligangla magibogo jo dhiang' medwa nyedhi ma ok ber. Mar ariyo, wasewinjore ni kaka sirikal osechiwo pesa mar ndiko 26,000 bang' budget mar jopuonj mapuonjo JSS permanent. Pesa machielo mar 4.668 billion moketi mondo ondik go jopuonj machielo mondo rak. Pesa no bende nywanda mondo ondik go jopuonj mamoko on permanent and pensionable terms. Koro kwadhi mbele to wayudo ni jok moko ben tiere ma nochoko yudo msara kuom jo JSS. Wawacho ni mano bende kochakore wuok tich mondo koro pesa no mondo duoknegi to kendo mondo giyie mondo gidhi tich. Ago erokamano ne junior secondary school teachers omiyowa oboke mar Olive Branch mondo wamaki mondo koro wachak negotiations. To wasiwinjore gi Teacher Service Commission to gi Parliament ni kawadhi mbele kanyo to nego beni ndiko mar jopuonj obiyo tiya kaluwore gi mandate mar Teacher Service Commission
ma en commission mondik muketi mondo ndik jopuonj e orak ma permanent kendo ma pensionable. Erokamano ahinya. Sharon kaachiel kod Milton kuwinjo kanyo, mano jagoro maduong' mar Kupeta kelo Misori kama ne wawuoyo kode achiel kachiel kuwuok e apise magi. Paro machielo ma bende owuok e kinde winjruok ma gibedo godo kod jopuonj ma JSS en ni skunde mag junior secondary schools onego bed ni kete skunde mag sekondar kopogore kod skunde mag primary ma gintiere gi sani, ka giwacho ni skunde mag sekondar ema nitiere kod resources makare manyalo chualo somo e ong'ala manyime e yo makare ne nyithindo manitiere junior secondary school ma ok ni koro ni onego bed ni gibedo domicile secondary schools ma ok ni primary schools. Mago duto JSS kaachiel kod Kupeto chopo winjruok kendo ageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mar kamano taduokonu achiel kachiel nyaka e studio kaachiel kod Milton. Erokamano ahinya Joyce Oduor kuom report ma jaber ma kamano. Mano Joyce Oduor achiel kachiel e apise ma Kupet konyisowa kaka chenro ma JSS chalo. Ka wadhi nyime en ni jachiw paro e weche mag siasa ne jatend piny William Ruto Karisa Nzai ojiwo jotend duond buch siasa mar UDA mondo we ywaruok mosebedo ka nenore e yiero mag duond buch siasa mar UDA no. Nzai okwayo jogo ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mondo tim siasa gi e yo maler kendo gi luoro. Nomedo wacho ni ng'ata ng'ata man gi lek matelo e duond buch siasa no ero nigi ratiro mar chung' kojiwo jopiny bende mondo sil lwedo jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni lek mar UDA mar dongruok e piny Kenya odhi nyime. Bende kwedo paro mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi pogo mwandu ma pacho ka kaluwore kod kwan oganda. Tunakiita chama cha kidemokrasia. Hii malumbano kidogo ambayo mnayasikia hapa na pale ni malumbano mazuri, because panapo na demokrasia huwa kunakuwa na uwazi na uhuru na watu wanataka, kila mmoja anataka kujihusisha na chama hichi. Ndiposa ningetaka tu kuwaomba wale ambao ni viongozi na wanataka kugombania viti katika nyadhifa mbalimbali katika taifa letu la Kenya, na tuwe na msimamo wa kuheshimiana, kwa sababu baada ya hizo kura zikimalizika nataka kuona viongozi walioshikana, viongozi ambao wanaenda safari moja, sababu kura zitaisha tu si kitambo. Lakini wanachama wa chama cha UDA lazima waonekane kwamba kuwa na umoja, ili kwamba ile manifesto tuliokuwa tumeizungumza, tulioenda nayo kwa wananchi, ibaki kuwa ni yale malengo tulionayo ya kumtimizia yule mwananchi. Nyakwaramogi en thuolo mano mwakawe yweyo e chenro nieri mar migago kikidhi mabor waduogo bang' thuolo machuok. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona Hanzi. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago, tanyalo dwaro counseling mondo konya, mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on shabiki.com. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Tuweze kulipa gari sasa. Cashless. Nasema tunataka pale. Kwa ile namba. Kuna cash. Nisaidie do simu. Nakusabu. Kainde wuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Dial *487*3# to get this song. Nyakorongo jwang machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien. Kaunti ma Garissa oyango gedo mar od thieth mar mine kod nyithindo kaka achiel kuom okenge mag duoko piny thoe mag mine kinde ma gikonyore. Kanoloso e nyasi mar chako gedono e kar od thieth mar Garissa County Referral kama ibiro gere od thiethno, Gavana Nadhif Jama nowacho ni od thieth manyalo ting'o otendni mohewo 400 biro konyo duoko chien thoe mag nyithindo matindo kod mine e kinde ma gikonyore. Jama wacho ni kata obedo ni kaunti no osetemo e duoko chien thoe ma kamago nyaka ne loch gwenge chakre, od thieth manyien no biro bedo ka duoko chien thoe ma kamago. Omedo ni en od thieth ma ok bi konyo mana jo Garissa kende to nyaka counties ma Libamba bende. This structure is one of the major steps we have discussed into curbing our maternal mortality rate. We want to reduce the number of mothers who are dying because of pregnancy-related issues. At the same time, we want to improve the survival rate of the children born in Garissa, not just for them to survive, but for them to thrive, give value to this county in the future. This structure is the standing block, is the beginning of most in offering quality services that will ensure survival
old hospital has become a lot. What we are now looking forward is the construction of this ultra-modern hospital, which will cater for all the requirements of a modern healthcare requirements. That will include a special mother-child department with over 400 bed capacity. Nyakorongo jongo wuke kaunti Magarissa tiri nyake weche matimore kaunti Makisumo. Sekta mar jua kali mambo leo showground ka chiel kod jo ohand bepe gi loche mag kuyo mawuok gwenge mag Kondele e boma Makisumo. Ibiro dar ka itero e aluora Makibos. Mabende biro bedo kaka industrial area Makisumo. Jatend boma Makisumo Abala Wanga olando magi okang' machielo mar bero boma no. Millicent Adhiambo mioler mathoth. So Kisumu has new growth zones, and under development control we are going to focus on architectural designs. We hope under the new growth zone to transfer Juakali sector to Kibots, which is now going to be industrial area. Magini oler kod manager mar boma Makisumu Abala Wanga. Mani olero ni chenro magin go manyien mar chano boma Makisumu e rang'iny mowinjore okoweyo oko dhowethe kaka Dunga ma ibiro gernegi kar chung' yedhi e yor lony manyasani mayuayo jolimbe. The growth zones created by our new geospatial plan is Dunga. We need a marina. Marina is a bus park for boats, for those who don't know. So all boats, commercial boats, should have a big stage, and have a promenade. Ewimeno omedo, undeda kaka Tomboya, Moscow kod Manyata Arabs, ibiro gere lony manyasani mondo gichop e ratil mag kuonde dak mawinjore obede e chuny boma e seche mamambo leo to biro dong kaka kar tuke. We need to regenerate Moscow estates, upgrade Tomboya, those are very good estates. And when you come to Mamboleo, the showground is not adding value. It's a land in wasted. They just do a show every year, once in a while, and it does not help the county with anything. So we can take them to agricultural area in Kibos near Chiga. They can be growing fruits there and mboga for the year. So Mamboleo is going to be a sports area and a commercial center. Bende olero ni kuonde dak kaka Ondiek ibiro goro kendo rucho kwa mar boma ka Kondele biro dong kama ohala biro dhi nyime seche 24 to mondo mano timre nyaka bimed lose maler. The problem we have with CBDC, we still have Ondiek estate here, which should not be in Kisumu anymore with its situation. And then we have the old bus park. So bus stage will need to only have the Jubilee shopping mall there, crossing to the old district hostel, which I requested my governor we should relocate it, but he said, no, we can't, because it serves major parts of Kisumu, but we can upgrade it to a CBD standard. We have the Kondele area, which should be a 24-hour area, so we need to convert it, but also it's dirty, the surrounding look beautiful, which means that selling timbers there should be in Kibo near the industrial park. Abala Oyango ni sani koro gibro chungo bende nyolo kendo tho gedo ageda e alwora Mariat kod Milimani mondo kuondego odong kaka kuonde dak mawelo moluor e lemo mopogore kaka jombetre e kind mamoko biro jotie. We are really restricting development controls in regard and land ownership. Milimani, we have said development go beyond 4 floors. That is our diplomatic message. We control those 2 estates. But in expansion, we still have a lot of estates. So there is Rabur. Rabur will all lead all the way to Chiga. Those are industrial areas extending. There's Nyamasaria. You see, we are starting a bus park there, and we Kisumu erang'in madwarore ko biro choke to dhi mar county. When we move Kondele group, we move Juakali,
and they show people, then Kibos becomes the hub of industry and agricultural area in Kisumu to earn good money to the city and the county. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Board magayo go punda betting control board opochie familia miabisha county Martin Mamavoko manabiro midhiero marola. Kanolo sokodo fomo TV bang pochiemo. Laktar Jane Makau ma en ja ne yangoni kelo kony ne jo midhiero marola. Kaka mar konyo anyuola. Mano pogi gin kaka sukari, mogo, ochele kaachiel gi mo mar tedo. Bende kopogore gi mano no bende ne ojiwo kembe mamoko mag go punda mondo keto mar tugo e yo makare. Owacho magi bang' kaunti 12 e yor timo nonro mar kembe mabandia. We bring yet another corporate social responsibility initiative, food donation to the flood victims of the river in Machakos County that were affected by the floods. Corporate social responsibility, we've been encouraging all betting firms to undertake corporate social responsibility, to partner with the government in uplifting the lives of people, and especially the ones that were affected by the floods that just happened. And we heard the president during his speech yesterday during the prayer day. He said that we expect this rain to continue for the next 7 years. So we have been encouraging, as a board, we've been encouraging the betting firms to undertake corporate social responsibility national building. For today, we are only giving 500 beneficiaries. Kwa hivyo tunashukuru na pia we are appealing kwa watu wengine ambao wangependa kukuja hapa kupeana chakula. We are open. Tuko na waathiriwa ambao bado sasa they have not yet settled back. Kwa hivyo tungeuliza kama other investors out there, we are putting a plea if they can come, they can also come to our aid. Yapamogi yemondo watika gikanyo wanko disdek marokinyi kane wakelonia lendo mag nyasi mag madaraka kowuok e kaunti ma Bungoma kakoro mane mukelwa e giko machenowa duto mane wan go chakre okinyi ani luonga ni Milton Ochieng' Awuoro. Nyakoro mgajuanga nyinga ne Sharon Ng'ang'eni Milton weche madimba kanyakla kod kuku margi gibro bedo ka giyudo chakre ng'ich welo kanyakla kod oimore. Koro bro bedo kwa loso stoche mopogore gigo eko mabende otimore kaunti mar Bungoma kanyakla kod gwenge Kisumu kadwadhi na mchumbi duto tebro